Kormgajuang liet podokwa ko gwenge ma tipi setong mar Nakuru kod Narok kamang'ata chielo negi kendo jimo kaboro noyudo hinyruok e kinde lweny mag dhoudi manomuoche gwenge makono. Kaka Cynthia Onyango miyo ler mohewo udi 10 wang' e kinde lweny no motimore otieno ma piny orugo kawuono kagesa ne tend arita kwe okumo chenro mag wuoth chakre saa 1 mar odhiambo nyaka saa 11 mar kogwen. E gwenge matipis e tong' mar Nakuru kachiel kod Narok, jodak oting'o mwandugi ka gimanyo kar dak manyien bang' ute 12 wang' kod ji mamoko ma ok ong'ere e kinde lweny manomuoche kind dhoudi ariyo e otieno ma piny rugo kawuono. Ni kukosa, tumekosa amani. Sisi ni mmoja wenye wamechomewa nyumba na tumeenda kutafuta amani. Lakini yale mambo nilishuhudia usiku sijawahi shuhudia. Watu zaidi ya 200 walivamia senta maploti yetu na mpaka kujeruhi wengine wesetu. Na ndio nimeona siwezi vumilia, heri niende nyumbani kidogo mpaka amani ipatikane, lakini najua kwa sababu Mungu yuko na serikali iko, suluhu itapatikana. Giesani ubila okumo chenro duto mag wuoth kochakore saa 1 nyaka saa 11 mar kogwen e gwenge matipis kuom juma achiel e kinde maluoro to pod ni malo e chal mar arita bang' ng'ato achiel negi kendo ji mamoko yudo hinyruok ma opogore. Waasi waliniattack usiku mwendo wa saa 2. Watu walikuwa wengi, more than 20. So wakanipiga, wakanikata hapa hivi, then wakadhiri jicho. Romo mar jokanyo e sekta mar arita ma owuok Nakuru kachiel kod Narok odhi nyime mar temo kelo kwe gwenge makono maliet mar monj podo kwako. Naomba nyinyi tushikane wakazi wa Tipis market, kwa sababu yote Tipis vile nimesema ni mpaka yetu ya jimbo la Narok na jimbo la Nakuru. Kwa hivyo tushirikiane vile tumeshirikana mwenzangu hapa na kamati yote ya usalama. Kifika saa hiyo kila mtu, na kama ulichelewa kwa shamba ulale huko uendelee kesho ya bandari ya kuja kuchukuliwa tena na gari. Giesani obila dhi nyime kod keto kenge motegno mag temo kelo kwe dier otieno kachiel kod odiechieng' e tong' makono. Cynthia Onyango, Ramogi TV.